Kawachako ni jatend piny Kenya William Ruto chakulimbe mare Mandalarie County ma Murang'a kendo timo limbe kuonde chung'od bura ma Mathioya, Kiharu kod Kandara. Yote ne ogai mar DCP Rigathi Gachagua mosebedo kawacho ni en ni ogai e gwenge mag Masawa. Ruto goyo kore ni onge ng'ato manyalo ketho osiep e kinde kod jo Masawa. Jafwambo marwa Chris Owino ne ni Murang'a kendo loso report machal kama. Mathioya, Kiharu nyaka Kandara, jatend piny William Ruto ochako ng'wech mare mar keto ombulu mohewo 700,000 mag kaunti ma Murang'a e ukapu mare motelo ne yiero maduong' mabiro. Kaka yo mar nyono mbi mar ogai ma DCP Rigathi Gachagua e chuodho, Ruto ogoyo kore ni osiepe kinde kod jo Masawa ne oloso kende kendo onge ng'at manyalo thege kodgi. Mimi nimekuwa rafiki ya watu wa Murang'a na mimi nimepangana na watu wa Mulima vile mimi nilianza karibu miaka 20 iliyopita. Kuna watu wanafikiri ya kwamba watakuja kunipigia makelele, ati waniletee matusi, ati wanikejeli, ati nianze, ati nipoteze barabara. Mimi nataka niwaambie hawa watu mnapoteza wakati yenu. Mimi na hawa watu wa Mulima tuko pamoja, chanda na pete, na tunasonga mbele pamoja, na tutabadilisha Kenya tukiwa pamoja. Ruto opako rekod mare mag dongruok e kaunti ma Murang'a kod gwenge mag Masawa ka onyiero kweth mobalo kod sirikal ni gin jogo maonge kod paro kod chenro ma ginyalo uso ne jopiny. Si ni kazi ya kila mtu itamuokoa? Si kila mtu akuje na kazi yake? Ama namna gani watu wa Murang'a? Si mimi William Ruto nitakuja kusimama hapa niseme kazi ile mimi nimefanya ya barabara, ya stima, ya soko, ya affordable housing. Vile unaendelea kutujengea masoko, vile unaendelea kutujengea barabara, vile unatujengea stadium, vile unatuongezea stima, hata sisi siku ya kura tutakulipa kwa hayo maendeleo ambayo unatuletea. Jotelo mag Masawa mane utene e limbe makawuono oumoye gi piny ni gwenge mag Masawa poni kod jatend piny William Ruto. Wananchi watajiamulia na hawataki broker, mtu ya kukaa katikati ati ya kusema wewe ndiye ataamua kwa niaba ya wananchi. Kazi yetu ya kuchagua serikali ni tukue ndani ya serikali ndio tupate maendeleo. Tukue kwa serikali tufuatilie ushuru. Ndio hiyo keki ya ushuru ikikatwa Kiharu inapata. Wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi ni watu wa matusi mingi, kisirani mingi, hasira mingi, matusi mingi, lakini kazi hawajui, mpango hawana, agenda hawana, sera hawana. Jopiny e kar chung' od bura ma Kiharu kata kamano okwedo chenro moro amora mar chuno jaod bura margi Ndindi Nyoro mondo riwre kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Mimi nauliza Ndede kama ndugu yangu, hiyo mambo anaongea haiwezi fanyika ukiwa nje ya serikali. Tunauliza mheshimiwa Ndede arudi kwa serikali. Ya mwisho, watu wa Murang'a wanauliza Murang'a oye! Oye! Mimi nasema tu arudi kwa serikali. Limbe mar Ruto e kaunti ma Murang'a dhi rumo odiochieng' makiny kama odhi timo limbe e kar chung' od bura ma Gatanga. Kiharu hoye! Piem mar siasa e jatend piny William Ruto kod ogai ma DCP Rigathi Gachagua ewi ombulu mohewo 6,000,000 mag jo Masawa onenore e kinde limbe mar e kaunti ma Murang'a kama jatend piny William Ruto oramo ni onge ng'at manyalo ketho chip kinde kod oganda jo Masawa. Chris Owino, Ramogi TV, Kiharu, Murang'a County.